kata simu mare mochune no will number kianyego ni msalimie koro kane jo Kenya ni kata wuoyo be ok gidwar kara ne ubro kelo lokruok mane to jo insito no osenyisowa ni gin leaderless gionge gi jatelo gin partyless gionge gi chama mano nyiso ne gin programless nikech kionge gi jatelo tionge gi riwruok moro amora akia ni unyalo bedo gi program yo mane mano emane omiyo okawo gimiluongo ni bold step owacho ni Kenya ok nyal kethore ka an ka omiyo koro the alternative modong en no asiri ni kojolo mondo Kenya kik barre ai wanane mbele kucho ka wase bedo gi kwe mamano kongiso ni koro ODM ni sirikal nyaka higa mar 2027 Gizmano be penjo ma ji osepenjore to ODM dhi siro jatend Kenya kae ndi en William Ruto koso wadhi chungo Raila Odinga koso wadhi timo nang'o? Aparo ni mano ji osewuoye mathoth to wan be waselere mathoth koro akiani wanalere ndaladi eka ji nong'e lere nyaka higa mar 2027 ma kendo nyocha waloso nyaka winjruok miluongo ni MOU ma nitie gik moko apar kende maketowa together mwang'iyo to onge king'iyo MOU no onge kama walose wach 2027 kaka na wacho ODM no los kaka ne buch siasa to buch siasa ginen lengo mare en ni mondo okaw loch omiyo kochopo 2027 emomiyo kata yiero mwatimogi waikorega ni 2027 watego chama mondo wadhigo mbele yiero mabiro wach mogik minyalo wacho ne jopiny koro sawa mayo wawang'wa wach ni mogik minyalo wacho ne jopiny